Oyawre nyakura Ramogi jwang machiegni kendo wantiere kar kae chenro mar mbako romo koro chakore ayanga tok chenro mar kaka wanene mokelni kanyo Ramogi Radio kaachiel koda Ramogi TV kitayo kod Victor Otieno Juma mano kama sebedo kanyo ka waluwe achiel kachiel odiochiengni ma kawuono wantiere gi thoro wach mabende ne gitieko godo to koro sani antiere kae kod jalony mondo mi omiwane paro maliw kotenore kod dobed ni en midhiero ma piny Kenya kadhe sani koso en gima nochakore chon to kochakore chon wachomo kanye ka koro jotije imanye pinje maoko tigologi e Kenya karaka to oganda bende laro thuolo mag tije makama mondo ma ochop kare antiere kod jalony kaka sekoni e weche mag jotich e pacho kae antie ka kod Subanis Nicholas Kasidhi mabeda da Twak goda achiel kachiel ma hango ne bire Ramogi TV ada miye thuolo mondo mi omoswa karo akini machiegni e mbako romo odiochiengni ma kawuono yawre kendo machiegni ni erokamano yawre ahinya achieng' maber amor kuom luonga chopo Ramogi ka kawuono mondo wagone twagni e yo malong'o en twak ma asebedo ka arango wachne ahinya kendo ang'eyo ni mae samare maber onego wawuoye wachni erokamano ahinya kotelo ne mano nyakura Ramogi jwang jesigana mana aiko chieng' tich abich kane chenro ne ochakre kar romo mar KCC kod mano bende mane dhi nyime e kar tiegruok ma Kabete National Polytechnic owinjane kaka sigana nochako osebedo ka odongo are odiochieng'no ma tich abich chieng' ngeso kod odiochieng' manyoro kawuono pod igero ni chenro ma kama dhi nyime e konde mamoko ma pacho ka ahinya alwora ma Kabete National Polytechnic owinjane kaka chenro ne nochako jotich nyalo lokore mabed manyo tich okinyi mang'ich kawuono oganda jo Kenya mohewe 5,000 kidienje duto ne owuok oko mar donjo e chenro mar sirkal mar manyo tich ne pinje maoko. Kwan mar ji manyo tich medo idho moloyo uchumi ma pacho ka. Kaluwore gi migawo mar tije pacho kae, Kenya ochopo e winjruok gi kambi moro mantiere piny Qatar e wi chiwo thuolo mag tich mar romo 3,000 e tielo mokwongo. Kawaida Kenyans have been going to Qatar and other places for low-scale jobs. So we are trying to introduce a mix to see whether they can now start getting jobs. Qatar has never accepted nurses from Kenya or doctors from Kenya, but now they have agreed to get nurses and doctors and professionals and real estate people and accountants and ICT people in Kenya. The number of people seeking jobs is growing faster than the economy is growing. President William Ruto's government has a plan to grow the economy, but in the meantime, as a stopgap measure, we have to keep our people employed. Our expectation is to get at least 3,000 people hired by this Sunday. Odiochieng' ma kawuono ni timo penj. Penj ne en mar timo gi lwedo e kar tiegruok ma Kabete National Polytechnic. So at Kabete National Polytechnic, they are doing skill tests. So you come, you say you're an electrician, wanakupatia mbao, weke wiring, wajue. Uwashe taa, wajue. You say you're a plumber, you cut pipes, you put together, you fit according to their specifications. You say you're a mason, unajenga ukuta. You say you do plaster, you plaster a wall. You're a painter, you paint. Mondo giyud tijegi, jo Kenya wane ochopo. Ne dwarore mondo bed gi obok mag wuoth kata passport. Ka isechego ywak ne thoth e chenro ma kawuono koa kuom jogo mane ochopo e timo penj mar yudo tije piny Qatar. Kwasebiro ka gima timore ka ji timo interview ka mariambo mtoka to ji oseywak ka mopogore ni oketi nyithindo ka mariambo ng'ama mokelo mtoka ma ji puonjore gono ema kuongo gore piny ma ok nyal kalo pinj mar riembo mtoka no. Koro ng'ama ne pok oriembo koro luoro dhi mako to ka ng'ama nokelo mtoka ni yaw ema owore piny an to koro adhi bet nade kaka ni dwaro ji te idwaro bet driving license bet gi certificate of good conduct idwaro ni chaki bet kendo gi passport ma passport ne ema duong' mogik tik ema thako nyithindo mogik ji onge kode to ng'ama timo ne ji penj ne ochalo ng'ama aras ji nikech odwa ni duok mtoka chien gi speed ma ng'ama driver ok onego bed ni duoko mtoka chien mano mo. Kuom mohewo ji 5,000, jomoko chunygi ne omoko ka geno ma gin godo koro ne oduono. Chakre last week mosabedo ka nitie joma osebudho ka mapok gikawo to ng'eny gikawo ji matin zaidi joma ng'eny gigolo kendo dok dala. Koro gini sirikal ok time yo maber mar konyo jo Kenya. Gichalo mana joma goyo jo Kenya kendo joma ikawo gin joma tin. Chenro makama
dwarore counties kopogore gi boma ma Nairobi, kama ne odaye dho jopiny kar romo ma KICC kod kar tiegruok ma Kabete National Polytechnic. Gini bende ne nego bende gitero no counties mamoko machalo kaka Kisumu nikech ji mang'eny onge pesa mondo bigo Nairobi. Koro gitime gichalo gima gitime chini ya maji ma ok gidwa mondo ji mang'eny mondo odhi oko. Hatuwezi kuwa tunapatia watu kazi kutoka Nairobi peke yake. And that is why within the next 2 to 3 weeks I'm going around the country, county to county, taking employers, taking people with demand jobs so that people can also be interviewed where they are. Miche gi miche mag oganda jo Kenya kaka inyalo neno karka giduto ne gimondo mano mar kweyo riyo mar tich. Riyo minyalo kwe mana gi yudo tich e piny Qatar kaka ochan kod sirkal ma pachoka. Ywak maduong' koro en ni oneka chenro makama inyalo gol kendi tere counties ma pachoka. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Mano ne chal mar wach chieng' tich abich. Joyce Oduor notimo sigara ni bende chieng' ngeso odiochieng' manyoro bende noluwe Kabete National Polytechnic. Gigi duto nitiere karka migawo mar tije pachoka mar Labour kotele kod Alfred Mutua notimo lendo makama to time mane mbui mare mar X. Jotimi gik mamoko kawa kacha. Jo Kenya bende bira kuro. Ne watemo penjo ni jogi nogone gi simbe koso nogone gi kama chal nade. Duoko mano ayudo ne gi kao database ma sirkal nitiere godo ema ne gigone jo Kenya gi simu. Bende ne ratiro ka oganda mathoth wuok oko mochopo kar kae. Mana paro mapiyo kani winjo kacheno makama dhi nyime Nick. No chal nade kata paro momi ka sirkal lando thuolo mag tije giture kod kami oro piny Qatar mar mondo mi gikaw jo Kenya maromo 8,000 mane miwacho ne igeto thuolo gi duto. Jok mobiro interview to turi iwacho ni banyoro Jumapil ne gino 3,000 ne osedeki. Ing'eyo ni en paro maber mag tije gi eki. Aparo ni ikruok makare mane onge. Nikech sirkal temo loso wach mar ni wawuok kar ng'eni Qatar ji ong'iyo ga dhi mana tije matindo mag ot mag udi. Koro sani ne giketo wach mar tero jok ma professionals kaka jo degree. To kar kinde mane olande weche tije gi eki gi seche ma koro ni timo weche mag interviews ne tin sana jogo ma kuonde mabor counties ema miyo aparo ni kane ber ne sirkal do loso wach mar chako wach ni e county gi partner gi these institutions at the county level mondo gine kaka ginyalo luongo jok ma kwayo tije gi gibika kasto ginyalo yudo tiyo gi thuolo no mar miyo ging'eyo ni wan gi jok machalo nade gin gi the right skills ma wadwaro gin gi ikruok machalo nade mondo be wapuonj gi ni tije mag jo Qatar gi mondo mi yudgi nyaka tim achiel 2 3 nyaka ibedgo gik machalo documentation chal nade passport chal nade certificate mari bende en kaka mar kiwacho mar driver in kode kosionge kode ka en nursing ema igombo in gi certificate machalo nade. Koro that verification machalo kamano itime county masama koro dhie koro interview mogik to koro yudo koro thuolo no koro selosore maber ma koro chal ni koro ji biro mang'eny ng'eni koro miyo ineno ka koro ji ywak ni awa kuma bor waonge transport to jogi nyisowa ni ok wan qualify e tije gi eki. Aparo ni en mana ikruok kar korka sirkal kech intention tok rach lakini en ikruok machalo nade nikech koro dhano ng'eny maonge tich nyithindo manyoa e skul igni 2 mosekalo higa mokalo kata mana sani chalo mana pi ma koth machwe. Koro dwaro ni mondo ikruok obedie malong'o sirkal ochak nwang'o jok maginyalo wuothogo e weche mag loso weche gi eki jok machalo recruitment firms mag incredible osebedo identified at the county level manyalo nyis konyogi e yorgi kik gitim gini kendgi. Odwaro partnership gi stakeholders ma piny ka obed e county obed Nairobi to ma otich manyaka tim kapok tije gi olandi kik walanda tije to kwaekore maber. To bende kine milando tije gi achiel kuom lony ma bende isebedo godo en mano marango weche mag jotije kata mantiere e pinje maoko to isebedo kata kirango mawuok e pinje maoko kabiro tie piny machielo
gima nya bedo ni timore karka mondo mi oganda wuoge e piny Kenya kuom ranyisi ka dhi tiyo Qatar gigo monego bed ni gibedo godo kuom ranyisi ikono kata ni passport mano kende gima onego bed ni gibedo kodo kaka oboke madwaro mondo mi gidhi giti koni kosutika weche mamoko ma pod irango ga nikech sani be ikono ni kata weche mag medical iduogi rango ne gibange mondo mi wuok idhi tie pinje maoko konono kaka jalonyo weche mag jotich gi irango ga ngoken tik mang'eny mirango nikech oboke to nyaka ibedgo mokwongo ni nyalo wuotho kasto mar ariyo ing'e ni pinje maoko gin pinje ma nitiere language ma bende bedo ga shida ne jok ma pinje maoko kaka kocha ing'e ni kizungu nyaka bed ni ingirorie maber ting'e ni kizungu no endo mwawacho Kenya ka gi sama koro idhi timo interview nyalo bedo nopogore koro dwaro ikruok machalo kata dweche 6 kidhi manyo wach mar oboke mar kizungu maber midwaro mondo ikri mar apply tijego eko gimachielo en gik machalo weche mag culture nikech ing'e ni sama idhi e interview kucha nitiere kaka onego bed ni inyisori present yourself e yo ma joka dwaro ing'e ni seche moko idhi adhiya nini ibire interview to kata kaka irwakori kata jogi ng'i ni ng'ani be nyalo tiyonwa adieri koro ing'e ni gin gik moko gin gik matindo tindo ma ok ing'e ni moko be ok wasomo e skul ting'e ni sama ibire interview jandik tije cha ong'eyo gik matindo tindo go eko machalo kamago koro odwaro ikruok maber kasto gima machielo kendo aparo ni en ikruok mar otas nikech samoro ibiro mana gi CV to ni dwaro certificate mar level 1 level 2 level 3 tin maybe cho mane level 1 koro ing'e ni mano bedo shida gik machalo ka nursing jok madhi loka ma seneno mang'eny Australia, Canada, UK kata US nitiere certificate moro manyaka ibedgo mar ikruok king'ama otieko mana university to pok idhi e specialization mar nursing pase to nyaka ibed gima iluongo ni CNA which is Certified Nursing Assistant mano e basic mapiny kabisa mondo mi idhi e interview machalo kamano koro ing'e ni gigi thoth jo Kenya mang'eny pok onyis wechegi ok ging'eyo koro ing'e ni gin giwuok awuoka ni yawa oland tije wadhi oro Nairobi to dhi adhiya Nairobi no ok oromo iikori machalo nade bende iseng'iyo kata tijegi nigi jogi ka gilando tijegi ang'o ma gidwaro e website koro idhi kata e Qatar website ing'iyo ni magi employers mamenyo ka en weche mag joka gedo ma gik ma ging'iyo ka gin weche mag joka hotel ma gik ma ging'iyo ka gin weche mag joka hospital ma gik ma ging'iyo koro gigo nyaka ing'i maber ni inon ka in go kapok bende iketo interest mari mar keto tas kamano erokamano gi lony gi duto kama gintiere nyoro jatend migawo mochung'ne tich kata tije ma pacho kae kata labor Alfred Mutua ne en achiel kuom wang' jowi megwa mag Royal Media Services kae to bende mbui mare nolero ni atamalo mag jo Kenya mayudo thuolo mar dhi nyime kod tije ma koro land ma Qatar gi en atamalo 5 kuom jotich minyayudo ni mama nyotijegi maromo 15,000 atamalo 5 tin ahinya en ang'o manyalo miyo gini timore nowacho kata kowacho ni stop gap measures mantiere ma sirkal rango mondo mi one ni thuolo mag tije olosi to bende jo Kenya oikore ne tijegi nikech koro chaka ba jo Kenya gimotemo wacho ni lony onge to tije nitie gap makama kantiere en ang'o miyo wayudore kama chalo kama lony nitie ikruok ema sirkal pok oketo maber nikech atamalo mar 5 tin kabisa king'iyo ni thoth jok mane apply tijegi gin jok ma bende osedhi e rang'iny mar university gin jok ma jo degree to iyudo ni sama gidhi e interview ni gin giting'a ting' otas gikia ni ang'o ma idhi penj kacha ang'o ma joka dwaro ang'o ma joka ng'iyo koro dwarore ni sirkal odog chien matin wach ni yawa waseyudo nu tije chiegni 8,000 aparo ni kaka nowacho nyoro 8,000 lakini mantiere sani gin chiegni maromo 3,000 ma wanyalo yudo ma very immediate koro gima watem ni wadwaro okang' mar ji 100 ma jo degree mag jo construction wadwaro okang' mar ji 50 ma jo nursing wadwaro teachers maromo kama
Koro kwa dok chien to wang'iyo ni ji adi mo apply mondo wachope e rang'iny mar 50, 100, kamano. Kasto wang'iyo ni yawa to gin gi tiegruok mane nikech ing'e ni experience masebedogo e ndiko jok ma e school direct iyudo ni gin ga gi gaps moko matindo ma nyaka gibed ni soft skills gi dho ngere soft skills kweko gidwaro ga time maber ma gibedo gi jatiegruok ma nyalo konyogi mondo gibed e okang' ma ginyalo dhi ndiko kata mana CV, ginyalo kata express themselves e interview. Kich thoth gi gin gidhi e school gikalo penj giyudo TAS. Koro emomiyo ka failure rate no is very very high nikech ji ok oikore maber. Aparo ni sama wawacho ni koro wadwa shift wa from low level to professional level ni en opogore matin. Wadwaro tiegruok moro mabet longo matin nikech wadwa ni wang'iya ne jomage ma ni e piny Kenya ka mwanyalo partner go kaka recruitment experts mondo gikonywa e tiego yudhegi. Ka gin go TAS, be ginyalo wacho interview, be ginyalo wacho kizungu. Ang'o kendo midwaro madwaro TAS, ang'o kendo midwaro mondo ji oikre maber. Nikech mano omiyo jogi king'en gin very stringent nikech ing'e ni competition ni malo kabisa. Tijegi ok gin jo Kenya kende malarogi. Nitie jo pinje moko maoko, jo Nigeria, jo kia kure. Koro mondo wa compete maber, wambe jowa nyaka wabed ni waiko, they are very refined. Masama gi apply tijegi ging'eyo ni omera chances are very high because we have invested in helping our people get ready. Koro readiness level ne apani pod ni piny sana. To bende ang'ene kapok aka oywe masani nitie oganda ma bende thoth gi wacho ni iluongo wa interview to sirkal kata bad migawo mochung'ne weche mag jotichgi gin gi listi margi mag jok ma de gier no chopi. E kinde ma gik ma kamagi timore sirkal madalo thuolo ne joma tindo kata jok ma manyo tije pinje maoko ineno ka gitimore kar kae. Debe ni moko gin ga pono no mana ketho sa nikech idhi tido ka nitie list mane nitie. Koro ndi mana ka formality ni ji 3,000 no biro tidwaro mana ji 200, ji 15,000 ochopo idwaro mana ji 3,000 kende tijegi. Ing'eni mane shida mwasebedogo sana Kenya kae tije mag sirkal. Kech yudo ni jogi gin gi list gimoro lakini mondo koro gibed ni gin gi comply gi weche mag Auditor General, tije mag Public Service Commission nyaka bed nyaka landi. Samilande no donge jibro apply ba jibro biro. Koro shida bedo ni kare gini tim mana mar formality. Seche moko bende nitie jok moko ma nyalo apply to gima jogi temo timo ni gitemo loso kaka ji donjo kae based on kumi ae, koro region by region. Onyalo bedo balancing act moro bende. But chutho iwilo ni ndalo mang'eny gin timore ka ji osepangore kata jok mandiko gi osepangore. Koro mano miyo nyithindwa mang'eny ok yud nafasegi. Nikech nitie jomoko mbele kacha jotelo moko mochung'ne weche tijegi eki dia gimbe gisepangore gi jogi. Koro mano miyo opportunities mang'eny bawa thurwa kaa. Ma miyo nyithindo mang'eny be tinde ool gi give up ni hawa gini gati apply to kluonge interview. Na somo story moro mar nyathi moro paino somo keni Maseno kanye. Ing'e ni owacho ni no se apply tije 500 to koyo duoko ma koro no chuno ni nyaka nyathi no dhi odere nikech frustration. Kecho apply gizini yawa izigino apply to nothing comes. Koro ng'eni frustration ni endi bende sani koro donje weche mag bende mental health. Nikech thoth gi yudo ka ji mang'eny manyo tije to nafase tin or nafase nitie to nafase gi nitiere jok wegi moseketi. Koro nitie nyinge moko mbele kacha, nitie list moro kacha moselosi, in sami koro apply kiro kare chance ok inyal yudo. Koro frustration donjo ne nyithindwa. Koro mano ok bed maber ahinya. Aparo ni waket gini wachak loso partnership gi private sector mondo waket a lot of professionalism in doing this. Wach mag ng'eruok gi ok kony. Kech at the end of the day
opportunities ng'eny kata oko kacha we kata mana Qatar kende gi ng'eny nyithindwa ok gin gi exposure maber on what you need to do to be ready for opportunities machalo kamagi. Kora pani sirkal kik dhi adhiya nikech PR ni wan gi tije yudhe waloso tije employment opportunities ntiere oko kacha nikech mane manya bedo ni gitemo mondo giwach ni waloso thuolo mag tije mang'eny koro beda lip service ok ber nikech lip service no endo is very counterproductive sani nikech sani koro jok mane obiro KICC ka ji noa mabor maonge kata transport magidogo kuma ne giaye koro ing'eni mano shida miyo ni koro nyithindo koro kodok dala to en frustration nikech koro sirkal olanjo tije ok wayudo koro watim nang'o kama ne kinde magintie kanya koro Ramogi jwang'i med ndikono achiel kachiel antiere ka kod jalony e weche mag jotich mabendo wamedo rango godo chal mar wach to en mane awakoni kanyo mondo mi indiknwa achiel kachiel mano kokalo e mbui magwa duto mag Ramogi TV e Facebook kama wantiere kacha achiel kachiel mar mondo mi konwa ni ginto gin gik ma chal nade ni Kasidhi mabende en jata tije kata en jata tije mano maduong' ka Pan African Talent Hub mano ka en gi lony rango ni jotije gi adieri kama gintie gini mage madwarore mondo mi okonwa ni nyaka sani thuolo gi duto kama wayudogie ere kaka wanyalo kelo ber e ngimawa kaka oganda kama wantiere sandai ka osekalo 30 tok sang'wen wakayueyo mokwongo ka waduogo wasom pachi penjo ma intiere godo ne wendo ni Kasidhi mane studio kawuono ang' waduok gi achiel kachiel bang' yweyo makawo sani medoronwa otego kik idhi mabor. Kushinda. Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia. Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape dom shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kumadaki in Islam. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Kidwa yudo werni kaka sikiza tune mari dial *860*418# par ni Citizen e od jower duto. Okadwa mondo gimora moro kethre kawuono. Ser kamora achiel gi Rajvir onge gima giyudo. To an okadwa ni giyudi. Gin gitemo matek ahinya mondo giyud ranyisi moro amora. To ka giwuok manyo gimoro machielo kawuono, onge kuma gibiro dhiye. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur.
nikech japurni obro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Ushapanga Christmas holiday yako? Acha View Travel kusort na festive deals. Twende Costo for 4 days starting from 53,400 Kenya shillings, ama vuka border and enjoy 5 days in Zanzibar from 806 USD, Cape Town from 1,617 USD, or Dubai from 770 USD, all on per person sharing. Usiwachwe nyuma. Book your favorite destination this festive holiday now na uanze kulipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. My name is John Dongo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Machini kendo nyakoro Ramogi jwangen mor marani podi kete karka chenro en mara mbaka oromo daigo sekalo 36 tok sangwen marukinyi ma kawuono simune waduogo kawo ote kachiel koda ka penjo ma intiere godo akaw moko adek kata dhi nyime kod wendo man Diego de studio okinyi ma kawuono mano kama ngwachak kanyo kod ote mar Odhiambo Joseph Kombo mar Alego Agulu Cleo Mosna wendowa wendo ka omos Cleo amor gi Twak adua to ana nyalo mana wacho ni sirkandwa ma Kenya ema seche moko poyowa gi tijegi ni mar dobetie maber ka ginyisowa in advance mondo miwa thuolo mar ikruok e yo makare mano mar wacho ni mar ariyo ojende owe yiero tich Cleo ni mar tich masani nok pachuka kata Nyasaye konyo mana ng'atno makonyore. Wacho ni maundu masani timore en ni mar nok mag tije. Tani Cleophas jiuna ojende. Erokamano paro maket kod mano bende noyudo kanyo ka wuok kuom weno wanoge studio ni Kasidhi. Machielo Triza Were wacho ni kik nyathi ng'ato wuok Kenya ni biro tich gedo kapok giloso osara nikech kata jatich ot yudo osara maber moloyo jagedo yudo wacho ni 850 kata 900 mano dibed ni en pesa makocha makatari makolok to chopo siling 30,600 kata matin ne mano. Erokamano Triza. Ote machielo nitiere mar Ruth Nyathi Ochieng
ma ka wayude ka wacho ni Kenya ka tutije Kenya ka tije thoth mibadhi ema thoth tije sirkal ilando mana mar formality ni kiwinjo mano kaka dhi antinde asetemo mase give up process mar applying job kende en very costly ka udhi nyime kowacho ni chien kocha nyocha NSSF Orlando vacancies modhuro to ne gidwaro oboke through hand delivery kane achopo kanyo dhano nodhuro chopo kende kamane idrope oboke kama idrope oboke go ne en mana lweny ne arito mondo luonga e interview awacho ni nyaka sani pod arito leo penj na jalony ni oboke go te ma over 1000 girango ga te koso gitiyo gi criteria mane mar shortlist ji to en ang'o mowinjo ng'ato tim mondo yud thuolo mar tich maonge mibadhi alo Twak kano moja yena mondo mi achung kanyo gi penjo gi yote modo jogo duto mangi nyalo mako kanyo mano wuok kuom joneno wa mar Ruth and Few Ching motieko go sani kaachiel koda kamara Odhiambo Joseph Komo wacho ni ji owe yiero tich Katriza to wacho ni kik idhi kocha kidhi timo tich mano mar gedo ni mar kata jatij ot ichulo maber moloyo jagedo paro mapiwi mano kata baga ngadhi nyime ing'eni mago paro maber mag jo Kenya nikech ing'eyo ni kaka luwore gi gima ne waneno e weche mag tije Qatar gi iyudo ni thoth ji nyalo bedo ni gin kata over qualified e tije milando go eko ma in fact ayie gi gima Ruth Nyathi Ochieng wacho ni nyalo bedo ni gigi oketa mag formality seche moko to jomoko mwa idwa ni mondo donje tije go oseiki lakini gima nyalo wacho ni watema matek kech seche moko samilando tije go eko ka gin jok ma olony e weche mag interview maber to nitiere criteria mitiyo go seche moko yudo ni gima chando weche genye ni nitiere criteria moko miketo maonge tiende nitie moko miketa maonge tiende mar ng'ado ji oko nikech koro ni namba ng'eny koro ging'iyo ni ne wadwaro ji 5 to ji obiro chiegni 600 koro wadang' wang'ad ji nang'o koro ema iketo criteria moko mineno ka gin mang'eny kamano go eko lakini gima natemo wacho mokwongo cha ni ikruok kapok idhi e weche mag nonro machalo kamano ber kabisa mondo ing'eyo gima employers ka dwaro makichopo kacha ting'eyo ni idwaro achiel makama ma gima onego bed ni watimo shida masani man aneno gi mag Qatar gi nikech kaka ne sirkal oloso gi no ok en yo maber omiyo nyithindwa ywak sani kabisa giywak sani kabisa nikech ne ok giikore kasto mar ariyo giyudo kare joka kaka gitimo experience mar interview cha ok en gima ne en gi paro maber ng'ato idonjo kacha to kaka ong'iyi kende osemana disqualify yo mera ugoko to mano ok kaka itimo weche mag nonro mag interview kuyudo kata jok matimo interviews go be opuodho gi maber gikia penjo minyalo yudgo minyalo nono go ng'ato mineni ng'ani en fit kata ok en fit e weche midwaro gi eki koro aparo ni nitiere gik mang'eny monego watim at the basic level kapok walando weche machalo kamagi nikech magi miyo ni i create hopes koro miyo ji nigi geno mang'eny dhani keto geno ni malo lakini kochopo kar ka timo to koro bedo ni koro hopes onge nikech ni hope nitie abiro to kare onge iro koro process no chendo kabisa kasto gima duong' kendo emomiyo nawacho ni research bende ber sami apply don ing'e ni to osara mane michulo kocha kaka Teresa wacho no endo en pesa di sama i apply ma be pesa manyalo miyo ni awuok Kenya ka adhi Qatar koso nitie gima nyalo timo ka en tich construction minyalo chula mbet berbere to bende an dala koro gini security mar bedo dala cha bende ber an kuma ji ong'eya molo bedo e foreign land maga gimoro tima to be ng'ama winjo umba bende onge nikech kucha an mabor gi dala koro nyaka bindi iweyi apane jok ma
apply tije mang'eny ber ka iwe gima jo telo makocha dwaro, gima tije makocha dwaro, mondo ing'e ni en ang'o ka compare gi gima dhi yudo kocha gi gima bende nyalo yudo koni kopo ni ang'iyo weche mag tije madala ka. Koro en balance, en balancing act moro mabe nyaka watem ng'iyo, lakini ber mondo jok ma manyo tije tem mondo iyudie ng'ano mabed jalony e weche tije gi eki mondo advice. Gima aseneno kendo ni advice tin. Koro ji ndika tije, ji apply to advice, onge ng'ama support gi, ng'ama guide gi on the process. Nikech moko kuom ginyalo wacho ni dobed ni en nengo moro mamalo ahinya mara mondo mi wuog imany jalony mondo mi okonyi e somo paro weche gi mag tich. Nikech mokwongo nengo man malo kuom ranyisi jogo ma itelo negi kuom mano Pan African Talent Hub kama gintiere ka ng'ato biro kanyo kuom ranyisi mondo mi osom paro weche gi adadhi kuma chal kamae, ng'ato wacho ni ponono kama dhie koni somo paro nyalo bedo ni nengo ni malo moloyo kata bedo kenda kata gowadwa moro mondo mi ojiw na gini. Bebe ni mano bene achiel kuom gigo mathiro weche mag somo paro kuom jolony. Mano nyalo bedo ni weche ma discourage, nikech sinyalo ni jalony seche moko nitiere kaka nengo ni malo, lakini ber ka itimo research mari ka nitiere kata nyathiu moro kata wadu moro kata mana neru moro ma en jalony e weche ma opogore. Inyalo wuoyo kode ni yawa konya, in isebede industry ka for a long time, in experience. Atim nang'o e wach papers ka gi, CV ne bende ber, tiwuoyo gi ng'ato ni yawa ang'eyo jalony moro, wa wuoni kode, koro ing'e ni mano be save weche mag tiyo gi pesa mang'eny sama imanyo tije gi eki. Gima sebe aseneno ni nitiere tinde bende jolony mang'eny minyalo yudo e internet. Koro kidhi online, tidhi kacha tipenja ni yawa atemo loso otesena moko, atemo loso CV mara, atemo ng'iyo interview tapes, tiyudo. Koro there are less costly ways minyalo yudogo weche mag nonro mag dhi tije gi eki moloyo chulo ng'ato pesa mang'eny, to pesa no be mimanyo. Emomiyo kane sirkal nyalo makore gi jalony kata jolony moko mongirore weche gi, nyalo konyowa kabisa, nikech ng'eni ka sirkal osemakore gi jogi, to jok makoro manyo tije ka onge pesa magichulo. Koro ma en headache mar sirkal. Nikech sirkal koro partner gi professionals in the private sector. Koro kae kuma jok machalo kaka wan koro wabire mondo mi wa advise jogi, this is the best approach to do it, mondo nyithindo wa kik dhi kacha bed gi frustration. Koro sama koro wamanyo ji 30, jolony osetimo assessment margi mag ji 1,000, makoro sirkal kada wadwaro ji 30 to gitimo ma the final. Makoro ka gimiyo the employer mag joka tarka, to koro it makes it much easier. To ni sirkal oikore ni chenro machal kama ponono ka gintiere ni mar en sirkal ma otimo gine yo mapiyo ahinya, moganda penjore ni ma bende kaka onego bed ni time lendo malong'o kotim. Ramogi TV kado lendo kar kama wacho ni oganda madwaro tije ma kama oro kwayo gi ibo luongi interview chieng' machalo kama. Chindi chabicho koro mana ukinyi niero interviews timo kama lande tije gi bende oganda kia. To oganda ma jopo ka gi passport te. Chalo ki gimero segone gi simu ni biuru passport nyakiting passport photo mari gi form moro bende tema nyaka jazz ka ichopo kar kanyo. Bende sirkal nyalo bedo no ikore malong'o ne chenro ni mara oseyudo seyo maduong' ahinya kuom jopiny. Ok gi ikore maber, nikech aparo ni ma ne ena PR stunt ma wanyiso ni yawa wan gi tije, koro wan wakonyo jik ma manyo tije mondo bi haraka. Gima ne onego timre ne ni sirkal yudore gi jolony moko, koro gineno ni yawa mondo wayud the best mag jo industries ma jogi dwaro jo construction, jogi dwaro security, gidwaro the healthcare side. wa partner gi this professional firm mondo konywa, nikech shida mabiro ni en ni sama ji oneno ka tiji olande mag sirkal, magi nyithindo ma kuonde maboyo boyo, jik ma e kaunti ma oko, kia Homa Bay, Migori, Kakamega, Kiakure, Isiolo. Sama jonyuol gi oneno tijegi, gin gi sacrifices mang'eny, nikech kwanza imanyo transport. Ka en gima dhi ndalo ki 3, imanyo accommodation.
timanyo ne jogo chiemo. Kuringini mabedo unnecessary cost made ok obedo ni timore kama kane gini olose county offices ma county. Masami biro Nairobi ibiro nikech ka osepuodhi piny kacha. Biro yawa magi jowa top 5 mwadwa ni mondo walosgo then mondo wakoro identify ni magi jok ma then ingeni kata kama manyo tich bende ko neno ridhika ni mae process maber monego bene lowo. Kamano. Sirkal kane loso kokalo kuom jatend migao aini kapok ka ote moro ka mara Victor Kimwamu moro na ote sana ngimede kod penjo ni sirkal wacho ni nitiere mismatch mag skills kata gwenyruok e lony ma ng'ato ka ng'ato nitiere godo sama ioro kwa makamagi to wacho ni kambi man Qatar madwa jotijegi bedo keto chike moko moridi kata girido chike mag jogo magidwa mondo gikel mismatch mag skills kata lony mantiegi e kinde magintiere ka tiende nango kata ne labor marwa ma local ka debed ni wan gi ji mathoth ma gin skilled to gik ma gin skilled kata lony marika manitiere ok konye pap magitie e sama mano dhi nyime kata bang'e ng'aso ote mar Victor. Ngini mismatch mar skill ok en mana mag tije ma oko kende. Gima waneno ga ni mismatch mar skill is en shida mo mako kuonde mang'eny Kenya ka nikech yudo ka nitiere jolony mang'eny mae university mae skunde mopogore lakini sama gidhi ka koro gidonje okang' mar manyo tije to thoth employers mang'eny ywak ni jok momiyowa gin half baked. Gima setemo ga katemo wacho thuolo mang'eny masebedo katimo weche mag tije mag machalo kamagi en ni atemo ga encourage wach mar collaboration mar jopiny jo sirkal institutions mag higher learning kod private sector and employers. Nikech kok watimo mano to nyithindo mae skul gini puonjogi apuonja gin gi graduate to giparo ni gin gi lony makare to sama gidhi e employer wacho ni hapana dog kendo kata yudo ka tijego koro bedo ma very competitive nikech of that mismatch. Taparo ni gima de wanyalo timo kaka sirkal mar migao mar labor ne nyalo iko loso collaboration moro mar skunde kata jo migembe mag puodho nyithindo kapok giyudo tije gieki kasto gimanyo jo private sector bende man gi tije gieki. Koro ing'eni nyaka ibed gi industry government kod institutions of higher learning mondo wang'e ni yawa sama watimo loso curriculum mag colleges is it relevant to the market bene gima ji dwaro koso kin janyuol itera nyathi odhi timo electricals tiyudo kaka thuolo mag gigi tin kabisa. Koro miyo dwani sama wachako weche mag colleges jotelo mochung'ne weche mag institutions of higher learning bedo piny gi employers then giketo paro kanyakla mondo wang'e ni seche ma nyithindo graduate to gin gik ma relevant. The next thing is sama be ise graduate to nitiere bende opportunities moko mag tiegruok kapok idhi e tich kata kapok idonje pap. Opportunity mag tiegruok konyo ga ji iluongo ni school to work transition. Konyo nyithindo mang'eny weche mag ndiko CV, interview, communication, all these things, time management, gik matindo chalo kamagi. Gidwaro ikruok. Kamano. Ikruok ma kamanya koro mo jong tiyo temo donjo kar kae nyayude kawuok kuom Victor Kimwamu. Wacho kile ofasal wo Twak mos aparo ni feedback bang application with a negative kata positive ber kabisa mondo employers uchiu especially ne rowere. Sani one kod almost 3 cases sani mag rowere in our network madwaro ka ngimagi nikech onge feedback kuom tije magisebedo ka gi apply chutho. No, there is a crisis in this whole work arena of job creation. Erokamana ahinya kuom paro mabende ichwalonwa kar kanyo mano ote moa kuom Victor Kimwamu mano jakom
ma otelo ne weche mag uchumi kin nyithindo jopuonjre mopogore opogore erokamano nyako mote mari mabende yorno kar kiluo twak ang'eni wachopo kama wadatieke twak achiel kachiel kama wantiere kar gik mathoth made walose wotere kod weche mag lony ngima jotich kata jogo mamanyo tije kuonde mopogore opogore. Hata ni med na mai gi wach mari mogika Nicholas Kasidhi, oganda man Qatar kata mane pinje maoko mag jo-Arabu duogo pachoka. Man pachoka maneno moyo 15,000 wuok kada dhi manyo tije go kocha. Diponi jogo manie da wuok jogo manoko da duogo. Oketo kama chal nade te piny Kenya watimo ang'o mopogore mondo mi wabede koda workforce moro manyalo compete kata ka tije ma kama gi wuok kopore kata Qatar kata pinje mamoko. Kwa tieko. Aparo ni gima ne wanyalo timo maber ni wachak iko tije malong'o Kenya ka mondo waket bende process malong'o ma jok mamanyo tije nyalo luwo mondo gibed more competitive. Iyudo ka jok mosedhi oko kocha kaka Qatar gimomiyo gidwaro duogo, iyudo ni work conditions ma kocha osebedo very unbearable. In fact, joka iyudo ni ka ionge skills kata in very same skilled ka gi treat opogore gi tich machalo kamano Kenya ka. Kora dwaro ni mokwongo de ber ka sirkal pongo loso foundation maber mag tije Kenya ka ma ka nyithindo poko paro mar luok oko to gisetemo giwacho ni wan wasetemo badala ka onge koro opportunities moyudore gin mana oko. Koro sama koro idhi okang' mar dhi oko kocha to gimitimo ni koro ing'iyo ni joka dwaro ang'o, be an gi papers go eko, process mane mar application en online koso nyaka koro wadhi kama nitiere center moro ma ji time application endo. Koro aparo ni foundation no ber mokwongo, start from home then wang'i opportunities kendo mar koro dhi oko. Erokamano ahinya Nicholas Kasidhi kuom bedo kodwa e twak mabende wabedo oro ka okinyi makaono kilero no ang'eni mae yangu ni chopo to kegiko pora botwak e weche makamagi kinde mabiro. Ramogi jwang ne wantie kae kod Nicholas Kasidhi ma en jata tije ka Pan African Talent Hub ka warango nok mag tije pacho kae dakika osekalo 55 tok saa 4 mar okinyi makaone makelo wa giko. Erokamano kuom bedo kodwa ka gino ma isomo kete tim ikri makare ne tije gi mabiro kata mabobedo ka dhi e pinje maoko ikete mana kar kae Ramogi TV chenro mamoko mamedo puonji kendo golo dok e iti mondo ibed kod ng'eyo matut e chenro matimore e alworawa. Mane makelo e giko. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka sango elo jogo duto mobedo kaka tayo wa e chenro aro kinyi sapar gare okaran kodi Victor Tino maka Juma kod Lange director mara mano Wodu Yoma Obado. Erokamano ne gi Langi duto mobedo kanyo e kiru machielo ka uloso kendo waiko chenro makama mondo mi ochope makare. Watudo odiochieng' makiny kadhi bedo kae kod Joyce Oduor ka kelo ni chal mar piny Kenya e ru piny kod mbaka oromo oriti masani.